TV, Migori. Oganda onagi kaunti wa Mombasa ne jobagoro mokendo walo jago magikoni biro telo negi weche mag siasa kachiel kod chendo mag dongruok e kind oganda. Maen fuok magikoni osedong nono nyaka ne jaduong' Okoth Waudi mane oriwo wi onagi duto kadho nam chumbi wit ngimane gana riyo gapagadek. Joja okone giler koya kaunti ha Mombasa. En romo mane okelo kanyakla jotend riwruoge mag onagi e kaunti ma Mombasa mar walo jago magikoni gimiyo simbo mar bedo jaloso mar oganda Luo Mombasa e wi weche mag siasa kod dongruok mag oganda. E romono mane obagi e od bura ma Kisauni ma bende noyuore gi jotelo mopogore, ja ohala Paul Odhiambo emane osire thuolono ma bende okoni oikore ne mar tayo oganda Luo Mombasa. Gab maduong' mwaneno mwadwanwa close en bedo ni ji osepogore, osetamwa yudo kombe mag kisiasa mwadwanwa bedo ga Mombasa ka, mwadwanwa yudi wabedo ga jeti oganda, mondo mi wabed kaka jomoko bedo ma jogo kora Mombasa ka. Mane gab maduong' mokwongo mosebiro ka chando oganda marwa ni. E Mombasa ka wan joluo wan gi kura mang'eny, wan gi 16%. E ODM wan gi more than 70% kaka joluo. To wan wago kura ne jotelo man kagi. To wan ema ok wanyal bede itelo. To wan ema waduogo wabed ka koro waonge kod economic empowerment. Wasebedo ka waonge kuma watenre. Nikech ka wan Mombasa ka, nito jok maneno ni wan Waswahili. To Waswahili be kochopo kama ntiere migao. To giduoko wani koro wan Wabara. Kwa hivyo this initiative bro miyo wa platform kaka wan Luo Muslims in Mombasa. Bedo achiel kuom jowa ma onagi mantiere Mombasa kae. Gikoni gin kod geno ni ma koro dhi kelo lokruok e weche mag telo kod siasa ma Mombasa, ma gikoni osebedo gi tungni nyaka ni jaduong' Okoth Waudi mane otelo ne onagi kadho nam chumbi wit ngimane higni buora mosekalo. Aneno ka chama mantiere mar ODM nago wato wanonagi. Chama mar ODM nago wato wanonagi. To wabiro chung' dichiel ni Paul Odhiambo Pasakon ema koro waketo mbele. Kato wachak waketo Betty Sharon kaka secretary. Makanyo koro kwa uoge. Mombasa kairi wasebedo vitabu mang'eny kabisa kocha ke 2013. Ne wan gi jatend miluongo jaduong' Okoth Waudi Nyasaye nokawo. Bang' ka Nyasaye okawe wasebedo kwa ngaika wuotho kod gi koni kwadoro ng'ama nyalo kawo kare. Ni wan e Mombasa kako chakore sani to Odhiambo Pasakon ema biro bedo jagol wach kata jawach e lo joluo ma Mombasa ka. Kata kamano, gikoni ma ok dhi rocho chenro mag buch mamoko mag joluo mosebed kitayo gi jotelo mopogore. Jowa osetigo gi wana siasa. Maduong' kabisa nikech waonge koda kiongozi marwa manyalo chung' kodwa e duond onagi ka. To kawuono wayudo kiongozi. Wabiro lowe, wabiro timo gimoro amora. Ma ng'ata makoro dwa kata ni mondo bi tur odonj kuom joluo mondo yud gimoro nyaka lo jaduong' Pasakon nyaka dhi ofise. Paul gi kwecho. Wadwa bed ng'at achiel ma ka wachuo to joluo e wang' achiel ma ok ong'eyo ni en ng'ani aka machielo. Kopogore gi siasa, maino gikoni gidwa kete chenro mag siro ohala to kod somo paro ewi kaka ginyalo dongore. Mar ariyo en economical. Nikech jogewa bedo gi sida ka gisemiyo ji kombe kose yier ji to iketo gi tenge. Koro wadbedo tero wadom wang' gibed e iye mondo gibed gi economic empowerment. Mondo jogo manobed fronted manobed mbele bedo gi ywa bad jowetegi. Koro mae biro miyo wa platform wanyalo bedo godo piny gi ng'ata madwaro telo to mondo wabagel kode kendo mondo wawinjre kode wayud gik mwadwaro. Koro wan gi jatendwa madwa miyo wa duol achiel. Omiyo wawacho ni bura ni en bura ma very successful. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kwa Mombasa kwa yu machielo Nyakorom Gajwanga